mora mantiere kar kae. Dongruok ni dipono biro mana tok jo ODM donjo. Nukuongo ne gichopo e sirkal omulo. Koso gigi manotimo. Oganda luone ninda. Onge dongruok mane chopo. Ing'ede sirkal en majite. En mani koro nitie jomo ka chiemo to kia tebo manas. Gin gi chiemo to gikiro law koro gichako yenyo. Ing'eni owacho ni dhiang' ni duong'. Nitie jomo yudo wich, nitie jomo yudo tielo, nitie jomo yudo mbich. Dhiang' ni oduong'. Ok en ni ati ni koro kadonjo ane sirkal tatamo jomoko nok nya donjo sirkal. But yuarruok mantie ok en ni mar nitie ji odonjo late. Jomo donjo kaka Mheshimiwa wacho ni jakom emane riwo ji kendo joluone ni ODM. An kaka wacho ni an ok adonjo kendo an ANC an gi Musalia Mudavadi. Koro wambe wan mwaloso government. To wambe an mane space na mar ANC no makoro sani en UDA makoro watimo majan. Joma be no biro gi president machalo Walo ngane Obado gi jomo pogoro gimbe gin mane kona gi gimbe giyudo dalemo magiyudo yudo ka moko ni e board moko itimo gik moko timo biashara. But dhiang' ni duong' tie pod oduong' kabisa mi no kano mi ministers Mbadi Opiyo Wandayi gi moko gi mano ne iluongo ni temporary measures nikech mano agreement mane giketo between president gi jakom mane osenindo. Lakini kwa dhi mbele ka koro kwadwa ni ji ariyo ni matin nikech koro wuok e broad base ni emino ka jatend ODM wacho ni en nyaka 2027. Mano nyiso ni jogi pod watin. Koro ODM onego bed ni negotiate nikech sani koro waloso framework. Gimo koro kaka wada timo gini. To gimbo go wacho ni apana. Koro mondo mi wa support William Ruto. Wadwaro ministers abich kata ministers aboro. Wadwaro PSS maromo nade, wadwaro boards maromo nade, wadwaro gik machalo kama. Mano koro negotiation. But koro gima timore sani en fuwo to gi lack of table manners to gi njore moni ng'ato ji wuok ko ni tie joma dwaro kingpin tie joma dwaro bed powerful molo jomoko nikech ing'eyo gima timore ineno mane area mar Homa Bay to Siaka bentie governor moro bembe wuoyo ga seche moko akene wiye rach seche moko wacho gigege jomoko be gola statement moko ma kiko it. But mano is not the mano ke kaka yo ma ji negotiate go ke sami ikiko it ji to ji osechomo mbele. Ing'ene gima neno ka okwa tim kaka joluo okwa bed kaka iwacho ni ibedo mamuol ka nyathi akuru lakini ibedo ng'ama mjanja ka nyathi thuol. Yani di kaka riek ka nyathi mane igimo akia wan go koko ni mara jomoko wacho ni wan Kalonzo ni mwana ni tika kaka ni giwinjo Kalonzo kenda mano se uso ji 207 mano ji wiguse wilgo ni wana ni 2027 okoda tiyo gi William Ruto. Koro gin kipenjo gi ni solution margi yanang'o gi kia. Koro mano yo ma ji timo go negotiation. Ji timo negotiation nikech kaka osemi Oburu Dr. Oburu Odinga kom kaka jatend ODM en makoro biro kelo jogi together to wacho ni mai kaka onego be nuwa dhi negotiate nikech wase chako mandara mose payo mwadhi go mbele lakini kwa wite ato magi mamiyo ji onyo manto ka uni nikech ane system ang'e kaka gik moko ringo wan wago kwand ka oko gimedo. Koro sama ng'ato dwa tugo kata nyako kisero to nyako dwa sungore ni koni gi koni to chieng' moro oyudo kise kendo to nyako ni dipoko dhi omulo kama entiere kar kae moweyi kanyo kidong' mana king'icho king'eng achiel kachiel kalure kod gik mabiro mamienjo diere kae ageno onge lemo bende duon bura mano mar UDA mano jatend jagoro mungirore mano PS Raymond Omolo kachiel kod aka Gladys Wanga ma ja ODM juma motieko nitie jok modhi e ndara ka wacho kata niero ng'at machielo geto ng'ama chielo kama gintiere kar kae mano bede achiel mar oganda kama gintiere kar kae kirango duon bucha ariyo joluo gin achiel to nitie seche moko wacho ni sayo gwang' tisayo gweno gima seneno bende ni as much as ni ji timo by election nitie joma nowuok ma through democracy margi nikech democracy en mar ng'ato kata nanyalo amua tawacho ni ane chama ni a support ng'ane achung gima wiye omiya kata kaka pacha omiya nanyalo support ng'ama chielo. But aneno ka gima seyo kacha ni governor ma Homa Bay Gladys Wanga embo wuok otimo revenge ko chako gi revenge gi deputy ne to dwa gore gi jogi te ok onego beni gore gi jogi kane gi support Obado gi no support candidate machielo no yiero no serumo ma Boyd Were oseyier kaka MP. Mano was the only goal.
modongi kori werigo tie jomido mi discipline kaka party ma to mia discipline kaluwore gi chike mag chama lakini koro kichako gori nikech nitie statement manowuok ni Raymond Omolo mondo koro ogol tich kaka PS nikech nenore ni nitie kaka no ochoro o support jomoko to mane man chokelo koko nikech statement no wuok edo jo Homa Bay especially kaluwore gi governor ma Homa Bay to gine modhi okelo koko koro jo hera mag Raymond Omolo nikech Raymond Omolo king'iyo en ng'ama cool en ng'ama onge weche mang'eny okoja siasa onge kuma osewacho ni odwa chung governor onge kuma owacho ni odwa chung senator onge kuma owacho ni en kingpin Raymond Omolo en omakore gi ker ka mondo oriwre nitie gik ma government national government timo di gik ma county government timo koro development mokelo Homa Bay nitie jomoko mo oyudo that development directly nitie joma oyudo kony kaluwore gi gik ma Raymond otimo Homa Bay koro kimule matin to neno nitie jomoko be ma support ma be nowuok oko ma gimbe gi support ni wach muwacho ni mondo gol Raymond no ok ber koro an gima kwayo ni governor ma Homa Bay owere gi siasa mang'eny gigore gi ji te nikech kiyawo dhaw gi ji te to dhaw ni ok bi bedo maber biro miyo koro development mar Homa Bay ok dhi maber. Erokamano Mheshimiwa Eric antiere iri kar kae wacho ni